Manak manya kwa ramuga juanga dakika ni pradeko dadek tok sa pagario marukinyi. Kamora mara mintiera rokini machiegni ma ena nonro mar gazet. Manaka pile wanono gazet ya Rio, mana The Standard gi Daily Nation. Okinyi maka wana ntiere ka gi jafwambo wadwa mungere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito amusi ni machiegni. Oyawra inya Sharon. Ichio makare? An makare. Weekend no dhi kodwa makare to ka inya. Kalore kod weche mag adhula. Apani ng'eya. Ang'eni Manchester no diemu. No diemu gi Arsenal no gol. No rodu rotsidan. Mago mana gope mage chulo nikech nwago ga dhi gi duogo. Koro wewa ge chul. Aonge rach. Aya, koro nyakoro mga juang kamora mora mintiera rwa kinundro mar gazeto. Kiny maka uno kwantiere gi gazet mar The Standard gi Daily Nation. Daher mar mondo mi wachak gi Standard Kizito. Kama bende thoro wach mabendo mipek ka en kaluore gi weche mag somo nyakoro mga juang. Wang'ino odiochieng' maka wuono jopuonje biro bedo ka yawo sikunde. Koro odiochieng' maka wuono e kinde mabende gi yawo sikunde jonyuol nitiere gi wich barka. Wang'e anga ni tam oduoge wang'e mano bang' thuolo mar higni 2 wang'e ni midhiero mabendo osebedi kikelo kod midhusi mar corona ne omiyo curriculum ne ok ntiere wang'e momiyo ni kata mana kineno higa mokalo penjno tim nyadiriyo mano mar KCP bende neno kanyo kata kamano koro kinde mabende tam doge wang'e jonyuol bende kineno kata mana ka koro gintiere gi ng'ikruok makoni kod kocha e kinde mabende gitero nyithindgi chakre odiochieng' maka wuone sikul. Sharon school duoge wang'e. Skul yawo kendo iyawe ka chenro kaka nong'ukre gi kalure kod midhusi mar corona mano monjo piny mar Kenya mano miyo norocho kalenda mar somo koro duoge wang'e to samo duoge wang'e ni koro wacho ni midhiero koro ni kanyo ma ko chakre nyaka kit somo manyasani mar CBC sekondar madundo mano mabende koro dhi chakore kod weche mag omenda mag somo masechegi iwacho ni koro piny uchumi ni marach koro jonyuol chuno ni bro dhi ofuki matut mar mondo mi oyud pesa mar somo nikech iwacho kanyo ni buge bechgi omedore omenda mar somo bende osemedore kanyo weche mathoth bende sama koro nyithindo dok e skul ni yore mag wuoth sani koro rach ahinya bei omedore nikech nyithindo ng'eny madhi skul geche bende tin moloto jogo mawuok e bombe kochimo gwengego mag imbo mar Kenya weche mag wuoth sani koro roch ahinya mano chuno nyaka nitie nyithindo manyose chako wuoth ndalo machien kanyo motelo mar mondo mi gichop machiegni gi kuonde mag skul koro skul yawo bende wang'e na chied nade mabende nitiere en kaluore kod somb CBC ka bende wang'e ni nyithindo madonjo e grade 7 biro bedo ka donjo kata mana yawo sikunde chieng' tarik 30 mar dweni. Okang' ma kamano bende biro kwang'e ni bende nitiere weche ahinya kaluore gi okang' mar ndiko jopuonje. Mana kodhi nyime bende aneno ka wach ma kamano mipeke iti gazet marang'wen odiochieng' manyoro kata mana report ma bende nokel kod jafwambo mar Judith Omondi jonyuol ka nyiewo buge jonyuol ka nyiewo uniform jonyuol neno kata mna ikore okang' mogik mano mar tero nyithigi e sikul wach ma kamano mipeke it gazet marang'wena Sharon sani kaka nowacho bugo idho seche medo ka nyithindo be mano kano buge temo tengogi mar mondo mi olwendo wuoge weche bende wacho kanyo ni kalure kod ndiko jopuonj kaka piny owacho nowacho ni dwa ndik jopuonj mar 30,000 mar mondo mi ojol weche mag somogi mago be kondo midhiero man kanyo kod weche mag chwalo jopuonj lemo bende nitie kanyo kod weche mag gero klese kalure kod kwan momedore weche mag gero ku laboratory kalure kit nyasomo mochopo mantie nyithindo madhi e sekondari madundo mag weche makoro bende nitie kae ma iwacho ni gin midhiero makoro yawo skul ni chakre godo kopogore gi mano bende wach momipeke iti gazet mar auchiel nyakoro mga juang e gazet mano mar The Standard bende en kaluore gi weche mag somo ka bende wang'e ni nyithindo mantiere grade 7 biro bedo kariwore gi sikunde mag junior secondary kata mana sikunde secondary ma adundo ka biro romo chieng' tarik 30 to bende Kizito mana kaka nwawacho bang' midhusi mar corona koro higani kalenda mano mar sikul dok e wang'e ka bende wang'e ni bende gisani nyithindo madirom 1.7 ma bende notimo grade 6 bende igeno ni biro riwore koda skunde mopogore ka bende gisani bende kaluore gi migao mochung' ne weche mag somo giwacho ni nyaka sani nitiere sikunde maloyo 13,000 ma bende koro osechopo dwaro mano mar migao mar somo ka bende ng'e ni piny owacho neno no sikunde mar hikruok makare ma bende
bende gintiere godo mar bago lai mar somb sekondar ma adundo. Sharon, kaya bende iwacho ni koro iwacho ni piny owacho pok oikre makare mar chwalo omenda mar somo ne skunde. Iwacho kaka jotend skunde wacho ni pogi ne ka sirkal oseketo mise makare mar chwalo omenda mag somo, koro mag bende idhieche kata gode ma koro wacho ni odhurore weche mag somo odiochieng' ma kawuono miyawo skul ni. To kata mana kineno kata mana kwan mantiere kanyo iti gazet mar 7 ineno kwan mag nyithindo ma bende biro bedo kariwore gi greda 7 mano 1,133,852 bende neno kwan kanyo magi mag nyithindo ma bende notimo penj mar klas 8 ma bende biro bedo kariwore gi form 1 1,2 ma bende biro bedo kariwore gi greda 7 ineno kanyo omenda par ni bende piny owacho mano migawo mar weche mag somo bende wacho ni janyuol ma bende biro tero nyathine greda 7 kik bed ni kwayi school fee nikech piny owacho biro bedo ka chiwo omenda makamano. Mano wach manchiri ta nyane ka chinche dan tie mudho ni to somo ma nyithindo koro dhi e sekondari madundo ni omenda ni dhi chul marom nade. Koro piny owacho osewuok owacho ni omenda kik kwagi koro kanyo bende jonyuol koro go mana pata gogi ni Nyasaye okonyogi. Kopogre gi mano bende adwaro mar mondo mi wang'i weche motenre kod weche mag siasa mano mantiere It Gazet mano mar 10 ka bende wang'ino odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio mana kwa nyalo ng'iyo malo matin kweth mar Azimio odiochieng' ma kawuono nitiere gi romo mano bang' ogai mar Azimio Raila Odinga biro bedo kawuok e piny mano mar South Africa odiochieng' ma kawuono gichano bago romo mar tipo mano e paw tuke karamna kar romo mano mar Kamkunji mantiere buore Nairobi. Sharon, kawuono en odiochieng' modich ahinya e wechego mag siasa nikech kweth mar Azimio kotelne kod jatendgi Raila Amolo Odinga owuok e piny mar Imbo ma milambo to kobiro to lore paw ndege kanye ma wuoth dhi chakore kaka gisepango madhi chopo nyaka Kamkunji ground mayude buore Nairobi kae. Koro kanyo weche dhi wachre mag siasa kalure mago mag yiero ma bende chien kanyo Raila Amolo Odinga nowacho ni obiro wuoyo kod jopiny kata joherane mar mondo pimnegi kaka weche mag yiero nodhi. To motelo ne mano nyiso winjo kata kanyo gi jo kweth mag Azimio Jeremia Kioni Girinyo osediego kanyo ni nitiere nonro manotim mayango ni jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga emano yombo ka nonro gi wacho ni noyudo ombulu maromo 8.1 to jatend piny Kenya noyudo 5.9. Chakendo bende nitie moro ma bende gilieko ni nang'o nitie jatich moro ma ntiere IBC mano lieko gi nang'o ni Raila Amolo Odinga mano yombo. Koro weche dhi wach kawuono mag motende kod yiero koro joherane bende rito ni to yo mane modhi miyogi nikech nowacho ni nitie yo ma odhi miyogi mag luwo mar siasa kotende kod weche mag yiero. Mano duto biro bedo kwa ludo shima kawuono nikech romo makamano kaluwore gi kweth mar Azimio biro bedo ka ibago odiochieng' ma kawuono bang' ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga chope pacho kae ka bende romo makamano ibiro romne mano alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Romo makama gidende kaka People's Baraza mana mar kao paro gin bedo odiochieng' ma kawuono mana kaka Kizito bende osewacho gibiro bedo ka gichiwo maling' ahinya kotenore kod yiero ma bende okalo. Kweth mar Azimio nineno kanyo Jeremiah Kioni mano jagoro mongirore karamna jagoro maduong' mar riwruok mar Jubilee ma bende nawacho ni Azimio karamna Raila noloyo kweth mar Kenya Kwanza kod kwan atamalo 57.3. Wacho ni Ruto noyudo kwan atamalo 41.6. Sharon, ma wach mabende koro osekelo liete paw siasa kan nikech neno nyoro piny owacho kotele kod jatend piny Kenya William Ruto bende koro nyowuok ase Raila Amolo Odinga kowacho ni magi mana yore ma Raila dwani mano obi ko chop kata odwar leme piny owacho mare. Jalup jatend piny Kenya bende nyoko ni Raila osetiyo kod weche chakre 1997 kano donje KANU chakendo 2007 bende kano riwre gi Kibaki nus mkate wachno obiro mokondi kano chopo 2013 ni notem to notambre kano 2017 ni nobwogo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mane gimosore koro wacho ni gito gibiye. Koro weche mag siasa notede ni koro iwacho nang'o giketo piny owacho koro keto jogo makwedo piny owacho tesre koro gibe koro giketo jogi tesre gikonya ogiboyienegi mar mondo gitem rocho weche mag ochumi kaka jatend piny Kenya ne wacho ni magi mana yore mag rocho weche mag ochumi moseketo mise makare modwa mondo miyo neni ochumi odongre pacho kae. Mana kama nyakwar mga jongro makamano ka otimre wabiro bedo kwa keloni ka bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwo romo makamano ka otimre. Par ni jatend piny Kenya bende noseyo romo makamano odiochieng' manyoro ka bende notimo limbe e gwenge mag Kamkunji. Kwa dhi nyime
Odiochieng' ma kawuono bende nitiere romo bag romo mar nono commissioners mago mag IEBC, mago commissioners 4 mag IEBC, mano mag Juliana Cherera gi Lange. Chakre odiochieng' ma kawuono mane wach ma bende nitiere kaka bende geno ni mane en jakom mano mar IEBC Wafula Chebukati, wantiere commissioners mamoko ma bende nosegwe tao, mano Gulie gi Molu ma bende nosetiyo kuom thuolo mar dwach ni higni 6 e apis. Koro odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka gichiwo neno margi ahinya kaluwore kod commissioners 4 ma bende wachre ni ne obalo kod yiero mar higa mokalo. Kawuono koro Chebukati gi joge dhi pedho neno e nyim aput manolos mar mondo mi orang commissioners 4 mag IEBC mane otelne gi jalup jakom Cherera. Koro ng'a modong' kanyo wang'eni masite modong' ma bende pontie nyima putno moko to ncho segwe tao. Koro en mana chenro madhi mbele kanyo. IEBC be koro nene ka gima onge nikech Chebukati ncho sedhi retire gi commissioners moko ariyo. Moko be nosegwe tao. Koro achiel modong' kama pod ntie nyima putno. Koro bende ncho neno jo mokalo kanche od bura mar Senate ncho se kadho yore go mibro lu ka imanyo commissioners manyien mar mondo mi ota duol matayo yiero ni. Koro wadhi neno ni to dhi bedo nang'o odiochieng' ma kawuono sama koro Chebukati gi Lange dhi pedho neno e nyima aputni. Mano ko paro nyakwar Mgajwang' ni aput makamano otelnegi kod jakom margi mong'ere kaka Justice Agri Muchelule. Par ni rombe makamagi na gichako higa mokalo. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiero rombe makamano mar nono commissioners mago mag IEBC. Kopogre gi mago wadhi weche mamoko motenre kod siasa. Ma ineno ka ma en Prime Cabinet Secretary mano jatend migao maduong' ma pachoka mano mong'ere kaka Musalia Mudavadi ka bende wacho ni kaluwore gi achiedh nade ma bende kelo kod pek mar ngima ochumi kosebedo katimo makare. Koro wacho ni parastatals mago duonde wang'e ni piny owacho wantiere gi duonde ma moheo 300. Koro wacho ni nitiere duonde mamoko ma bende ibiro lora ahinya kaluwore gi pek mar ngima e kinde ma bende wang'e ni kweth mar Kenya Kwanza bende gintiere gi okenge mopogore miluongo gi dho ngere kaka austerity measures. Mano mar ng'ado omenda ma bende duonde mopogore osebedo katiyo godo mar mondo mi piny owacho obede kod omenda ma bende ginyalo kungo. Jatend migepe Musalia Mudavadi bende koro wacho kanyo en bende iwacho ga ni olony weche mag ochumi gi. Koro wacho ni chuno gi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza mar mondo mi gitem giduok chien bad migepe gi moko mar mondo mi omenda kik bedi tiyo mang'eny. No omenda makamagi onego beni tiyo godo e timo chenro mag bero ngima oganda, kelo choro ne gi weche mag dongruok. Koro wacho ni ma ochuno gi kalore kaka ngima oidho to Sharon sani ngima oidho ma koro piny owacho bendo yiene adier ngima to oidho gi be koro nyaka gitima yorego mar neno ni omenda gitiyo godo makare nikech gowi bende wantie godo malach ma onego beni duoko to koro chuna nyaka koro duoko bad migepe gi moko piny. Pani nyakwara Mgajwang' Standard ka bende biro yudo weche motenre kod mag ohala, weche motenre kod mag tuke. Yiene mar mondo mi odiochieng' ma kawuono bende adonje weche mag tuke ka bende wang'e ni tim mar Arsenal norodho tim mar Manchester United na gilogi gonde 3 kuom 2. Ang'e ni gol mogik mano mar 3 ma bende Arsenal noloyo Manchester United nologi dakika mar 89. Eric Kizito ang'e ni in ja Manchester United norodho odiochieng' manyoro akeni wach makamano di wache ang'o? Wach kamano wakaka gi kwe nikech wan gi geno ni wapango pap maber to bende nitie gik manyo otimre momiyo bende nokwedo loch nikech kaka nwapango pap bende nok ber ahinya. Inya paro kata jatugo mane wan kod geno Casemiro chien kacha nomi yelo man be koro nokotuge tugoni. Take gimomiyo nodichieng' ma kawuono gazet mar The Standard nyakoro Mgajwang' akeni nene ake kata kinyalo bed akeni kinyalo zoom nago mondo inene maber. Ineno akeni nang'o mino kete bold 3-2 to Man City bende ang'eni nogo team mar Wolves bende noloyo 3-0 kata kamano Leeds bende notugo kod Brentford bende odiochieng' manyoro kama na giwuokie amodhi mar 0-0 kata tugo maduong' nen tugo mapek. Ing'eni Arsenal bende temo manyo kombe mosebudho ne kuom higni mang'eny. Wegi many wabe nosego gidhi giduogo koro gichula gope. Wang'eni tuke gin kamano kawuono iloyi kiny loyo mane mit tugo. Kwa kamano wadhi gazeti machielo nyakoro Mgajwang' kopogre gi The Standard ponono ni thund weche mopogore The Standard omori nyalo yudo thuolo mar nyiewo. Kopogre gi The Standard bende wantiere gi Daily Nation. Odiochieng' ma kawuono Daily Nation to nitiere gi thund wach mopogore mano kipimo gi The Standard nikech The Standard
Standard thuond wach mare mabed na gimiyo pek na gin weche mag somo. Daily Nation to koro wuoye ahinya kaluwore gi achiedh nade mabende nitiere e keny. Ineno gi dho ngere kanyo gindiko ni divorce crisis. Men kaluwore gi nonro mano mar bad migawo mar KNBS. Mabende kineno nonro ka iwacho ni keny ok osebedo kata mana katimo makare kind thuolo machiegni ni. Ineno status never married, joma kata pok odonje keny 1.8 joma nie keny, ma en kaluwore gi nonro mabende notim kod bad migawo mar KNBS. Ineno kanyo gin 8.4 widowed, mago ma samoro jahera mare otho. Ineno kanyo ka en 981. Divorced kata mana ma osebedo separated, jok ma koro osewe keny, samoro gisewere na gichwanyre kata nang'o. Ineno kanyo kwan ni kanyo not specified bende ni kanyo. Ma nonro makama kaluwore gi KNBS giwacho ni Kenya nitiere kinda kuru ga sumbika. Nikech wacho ni 1 in every 18 households, achiel kuom ute 18 mantiere e pacho ka nenore nitiere buche mag divorce, mago mag jogo eko mabende were, jogo eko moseparate. En ang'o mok timre? Sharon bende kore wacho kanyo ni kata keny molos machiegni bende wacho kanyo ni nitiere andaki manyalo kethre sa asaya. Koro penje nang'o ni tang'o miyo keny kethre atamalo malach kamae. Weche ma miyo keny kethre, Sharon, gin wechego mag onge adiera e keny, wechego ma kata iwacho gi dho Kiswahili ni mpango wa kando jomoko wuok oko. Tiwacho nang'o miyo wechegi timre? Wechegi timre seche moko wacho ni en keny maonge wach. To ng'eni wach en gima duong' ahinya e keny. Kama onge wach ma weche ka nitiere tiloso gi wach. Koro bende keny kethre. Wacho ni weche mag omenda be. Kizita nyalo bedo jaocho, itone kama wach otimre nade. Kama wach onge ng'eni weche kethre. Koro wach ka nitie marach tilose mana gi wach. Koro mago bi wacho kanyo. Weche be mag omenda wacho ni koro omenda ka onge to kelo midhiero malich. Ng'ato wacho ni an kejni ok abede. Kodo ka ng'ato koni agolo tiende, ofwando piende ge no dhi. Magi wacho kanyo. Kod weche ich wang' ma ng'ato en usiko mana gi dhao sate, ng'ato wacho ni to koko ni to kabede. Koro magi bende weche kanyo makelo miyo keny kethore ok dhi makare. To kineno iti gazet mar 2 mar Daily Nation niwacho ni kaluwore gi kwan makamano ma ing'eni weche mag divorce kapo nono ni dwa weri gi jahera mari samoro nusedonje keny untiere gi oboke mano mar keny, nego bed nudhi e doho mar mondo mi one kaka inyalo kata file divorce. Koro wacho ni kaluwore gi statistics kwan mantiere ka e doho chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2022 keny osebedo kata mana buche mag werruok osebedo ka medre, nikech kwan wacho ni divorce cases ki compare gi kata mana kipimo gi higa mar 2013, higa mar 2013 kwan makamano na nitiere 1194. Sani kaluwore gi nonro mabende notim buche makamago oidho chiegni nyadiriyo, nikech buche makamago chopo 5,611. Sharon, ng'eni nitie keny ma koro nitie jogo mano makre gi weche mag oboke matwiyo keny. Koro sama gidwa pogre chuno ni nyaka gidog mane do mar mondo mi keny thegi. Koro buche boidho kanyo. Koro sama buche idho kanyo ni Sharon, weche mag keny gi koro nego be ni doyo gi adoya mos mar mondo mi gi kethre. Nikech keny en gima duong'. Nikech keny mobedo makare mabende bedo gi dongruok. To sama osebedo gi dongruok ni dongruok chakre gi ot eka piny bende nyalo bedo kod dongruok malo. To ka piny kuo kethre kata piny mangima ok nyalo bedo kod dongruok. En gino mara ni jogo eko mantiere keny biro bedo ka rito keny mare, nikech ramna muma bende ondiko ni ji ariyo biro riwore kanyakla ne giwe jonyuolgi to gidak kanyakla. Koro en mana winjruok e keny ka. Sharon bende ng'eni jomoko donjo keny ka ne en gi geno moro ni nitiere gima nodhi yudo to kochopo to kaka be onge. Koro wach ni to ma keny mawuoke. Mano wach matek. Kaluwore gi nonro ma nyakora Mgajwang' mar bad migawo mar Kenya National Bureau of Statistics giwacho ni sani divorce cases mago werruok mar keny omedre kod kwan atamalo 16. Mana kwaringo mapiyo piyo nikech wang'ino duche makawuono bende nitiere moko kuom weche ma bende nwaseno ni gazet mar The Standard onge tiende mar mondo mi wanon gi. Nitiere weche motedre kod weche mag somo ahinya Kizito wang'eni chieng' tich abich mar juma mokalo bende jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nochiwo duoko mag penj mano mar klas 12. Koro nitiere weche mawachre ka ni sikunde mantiere e gwenge mag Nyanza dibed ni gikwalo penj mane wach maduong' man kanyo. Kata kamano Machogu othichoko weche mabende wachre ni sikule mabende notimo makare gwenge mag Nyanza noneno kata mana kwan mag jopuonjre mabende nitiere kod
bende nomedre. Koro nitiere moko kuom oganda ma bende sani nang'o ni skunde makamagi ma bende nagiyude higa mar 2021 natin kipimo gi higani. Kinyalo paro jatend migawo mochung' ne weche mag somo nowacho ni higani jopuonjre piny ngima kata mana piny Kenya ma bende noyudo A plane na gin 1,146 kipimo gi higa mar 2021 kama bende jopuonjre 1,138 ne oyudo penj. Wach ma bende aneno komako dhoji ka en skul mong'ere kaka Nyambaria High School ma bende nitiere kaunti ma Kisii ma bende jopuonjre 28 ne oyudo A. To higa mar 2021 Kizito joma ne oyudo A na gin 4. Dong tani nyamna timo makare Kizito koso ni nene nade? En timo makare to kendo koro nyikete to nikech kata ng'iyo kwan mar A momedrego wuok 1,146 mane ma nitiere kowuok 1,138 nyiso no komedra ahinya. To koro kama wach nitiere niya jok ma okoro duogo yude mang'eny gin jogo mane golo ga mathin owuok 4 to biro 28. Dong jopuonjre bopogre. Jopuonj opogre to Sharon iwacho ga ni medruok obedo ga gradual omedre mos to moro mabiro mabuogre dichiel to kelo ga ton tang'o manotimre. Maine moko kuom oganda mabede koro nacho ni skunde ma Nyanza nokwalo penj. Ok wawacho ni skunde mag Nyanza tiwacho mana ni moko nikech ok wacho ni moko kuom skunde mag Nyanza ahinya mabende noyudo grade A mang'eny gi. Dibed ni moko kuom gi mabende noriwore gi ji e mbui kacha. Anto kariwra kodgi nikech ji opogore wich opogore okwanya pimo nyathi manotimo penjiga mokalo gi nyathi motimo penjiga masani seche moko notiyo matek moingo jogo manotimo penjiga mokalo koro gimed mana tiyo matek nikech wambe mane gweng' makono koro nyaka girwa nyaka paka mutegno koro wamed mana siro gigwa skunde wamed mana tiyo matek wamed bedo gi egi ni somo ber. Skunde mag Nyanza nowuo penj kopogore kata kaunti mag Kisii bende naneno kaunti ma Homa Bay puochgi pak ne skunde mopogore kaunti ma Homa Bay nwaneno Asumbi Orero nwaneno skunde kaka Ogande ma bende notimo makare en mana ni kan ng'iyo kram na skunde mopogore kaunti ma Kisii nitiere St Paul's gi Kano Boys ma bende wacho ni candidates duto te ma bende notimo penj mar klas 12 mano maromo 142 gin duto te gibiro bedo ka gidhi e mbalariany aneno ka Minsco bende ber kanyo. Sharon skul moro bentie Kericho iluongo ni Chebor AIC gibe koro wacho ni gitiyo ka gi achien nikech kuom chieng' nyithindo 200 ng'ama notelo ne nigi D-plane ma iso ni thoth gi ne nitie to dong tek ne giyudo ing'eni tieko skul be ok yot. Mane nyisi ni no skul man gi jok matimo penj 200 to jogi terem kamae en wach ma kor penj te nang'o nikech iyudo ka skunde moko be man piny e gweng'wa kucho ok orem kamano. Mano kopogre gi mano bende par ni kinde ka kinde bende wacho ni nyaka bede nitiere ng'ato mabedo namba 1 gi jal mabendo kata mana namba mogik. Bende par ni iti gazet mar 11 ka wach mabende nang'isi ne kwara Mugenjwang bende koro kalenda biro bedo ka duoke wang'e mano bang' thuolo mar higni 2 ka bende nwang'e ni midhusi mar korona bang' donje pacho ka higa mar 2019. Kopogre gi mano adwaro mar mondo mi waring mapiyo nikech saa bende aneno ka dhi mapiyo wadong' mana gi dakika 4 to wawuok ka Kizito. Wach moro nomako dhoga nitiere kanisa moro mongere kaka The Holy Ghost Coptic Church mantiere e kaunti ma Kisumu ma bende koro adane ne thuond wach man ka nitiere moko kuom oganda ma samoro nitiere gi tuo mar paro mano mongere kaka mentally disabled koro kanisa ni nendore ni kawo gi ga kosekawo gi to koro dino ne gi iye kacha koro mane nonro mantiere ka kanisa makamano entiere kilomita madiroma 4.8 kowuok e kaunti ma Kisumu entiere apaya mar Kisumu ka ochomo Kakamega iluonge ni Coptic Holy Ghost Church. Kanisa ber neno kram na picha man ka kanisa ber to e kanisa ka bende nitiere gik maricho madhi nyime. Sharon ma ok en nonro mokwongo kata chien kanyo to kanwa winjo wach mar kidi mar Sulemani mano chwado David mogore piny pangala kokichinjo ng'ute notim noro mano wach weche mag jela mokete kanisa ni koro wacho ni kanisa achiel ni no jela tim oket kanyo mikete jogi ni loro ne gin mondo miyo giyud thieth iwacho ni jogi chiemo mimiyo gi bende tin koro kech kayo gi kata thieth giyud makare chieng bende ne koro weche ng'eny kai wacho ni
omagi ratichgi koro gin oganda ma bende koro nitie jela ma ratiro margi omagi mar chiemo mar wuotho omagi kanyo koro olornegi koro weche ma kamagi ng'eni en wach moro malit nikech kanisa ni en achiel kuom kanise ma bende nochak chon nikech nochak higa mar 1971 The Holy Ghost Coptic Church ok tim makare mano kaluwore gi nonro ma bende nitiere ka sa osedhi aparo ni watieki koso nitiere mita nitiere wach moro momako wang'i Kizito e gazet mar Daily Nation ka wach momako ya Nation ka bende koro wanya wacho mathin iwacho ni weche mag dola ma bende koro bas mano nitiere it gazet mogik weche mag dola ma bende koro sani iwacho ni tin kanyo ma kwende koro kero midhiero mabomiyo bech gik moko medre nikech iyudo ka thoth mwandu miloso e pinywa mar Kenya ka moko igolo oko to omenda mitiyo godo e nyiewo gi en mana dola ni koro weche mag dola kobedo mathin kama koro chuno ni mwandu gi ok biro chopo e yo makare ma be biro kelo midhiero weche mag bei mag gik moko ma bende sani bei ni malo bei man malo ni koro midhiero mag kech bende kaka nitie kanya kae to ma bende koro rocho weche mag somo ni jogo masomo e pinje maoko nikech gichulo omenda mar somo ka gitiyo kod dola ni maiso ni koro kako tin kama ma dhi rocho weche gi mag chwalo omenda mar somo gi koro weche ma kamagi bende gin mana midhiero ma pod medore sama bende piny bende kwak gi oro kamano koro wakwa kwa Nyasaye orie bade piny oyaw freji mag polo koth ochwe oganda opuru kata cham ko iseyudo mogo galoto piny wachora chora ko pod wang'iyo ni mogo gi to bro bedo nade nikech tani koro mo yedho makata chiel alot sani en mana chumbe miketo to dhano chiemo mana kumanya kwa Ramgajiwang koro wachre ni chieng' tich abich dola kosebiro katimo makare nikech nyiewo dola chieng' tich abich ni nyiewo e omenda mar siling 124 Kizito no ka sabendo mayowa wang'wa wachni mogik kwa tieko gazet wan pod wamor kendo wajoma no oganda wan obed gi kwe mohero to waher weche mag dongruok ni mane momiyo wagere kako oganda koro mbaka waketo mathin to molot wang'ira mogi TV nikech ka be mipuonje weche mag dongruogo yen wang'iyo go kuonde mag gik moko mitiere weche mag ohala bende nitie kama leader kelonwa ga wang'iyo kaka be chiro chal nitie kama inyadhi nyiedhi kama inyadhi uso dheri ma oloto sama koro dhi skul ng'eni ji dhi uso dhok ing'iyo chiro maber ma be nitie makare to uso dhiang' titero nyathi skul Erokamano ahinya Kizito kuom monde gazet okinyi ma kawuono. Kaka manya kwa Ramgajiwang en geno mara ni winjo nonro mar gazet yo makare gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo wan wasetimo tijo waselidho ni bokton mami be wasemisi sonya kwa Ramgajiwang apa ni bende wasemegi nyaka kuku mar weche mantiere ka watieko ne gite watieko donge koro gazet momori nyaka Ramgajiwang idhi inyiewo gi kanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet anno ka welo chope studio bende Cleophas nego bende donjo gi twak makamano koromo saa 1 mar okinyi mana te chenro ni nyinga en Sharon Ng'auri chur masani